Eri ni komisona mar data Mathurka Immaculate Kasait koro kwayo bade migepe ma opogore kama oting'o mago mag piny owacho koda mag ji giwegi mondo ne ni girito e yo makare nonro mag oganda jo Kenya kaka dwarore. Kasait lero ni tiyo marach gi nonro mag oganda obalo kod ratiro mar chike kendo nego kwed mokale romo kod bad migepe Mathurka e magawa moro bure ka Kasait osundo migepe go ka makinde duto ka nonro mag jopiny mondo obi ondikore ayanga kod apise mondo obi otiegi kaka ginyalo rito nonro makamago kaka dwarore. Komisona no ne olero ni podi nitiere obadho makwako chenro mar chiwo puonj ewi kaka onego kaw rit nonro go mag jopiny e yo makare kaka chik dwaro. Waweze kutilia manane maneno ya data protection. Ya muhimu sana ambayo tumeongeleza leo ni ya registration. Kuhakikisha wamejiandikisha kama data controller ama data processor. Na juu tuko na data controllers wengi katika nchi. Ni ya muhimu ya kuwa wamejiandikisha kulingana na Data Protection Act. Uwajibikaji mmoja ni kuhakikisha wameregister. Ili sheria ya data protection ili kuja kuhakikisha ya kwamba watu wameprotectiwa katika right to privacy.